Nyakorongo jongo kinyi majaber machakaro kinyi machiegni chenro en mar pok opogore pod wantiere gwengegi mag Nyanza kama bende warango kit pok mopogore opogore ma bende onagi osebedo katimo. Okinyi ma kawuono antiere Kanyadhiang' mantiere kaunti mano ma Homa Bay kama bende halimo madhe ma bende osebedo kaloso mwandu kotiyo koda rolls mago mag plastic. To rolls makamago thothgi inene ng'iya Nyakorongo Jwang'. Mae roll mar plastic to bende obiro koda kala mopogore opogore. Omiyo kiny makawuono yiena mar mondo mi arwak Mama Recho. Mama Recho biro bedo ka nyisi nyinge hiye mar opando. Ng'ere gweng'ni kaka Mama Recho. Harakni machiegni chenro mar pok opogore. Inyalo mana yango nigi nyingi en ng'a? Erokamano. An iluonga ni Alice Achieng' Akech. Koro kae madake. Nyaseme mudak Suba. Koro kae ma atedi kuon. To Mama Recho pok mokelowa ka en mitimo. Inyalo mana nyisa ni Korongo Jwang' ni plastic rolls iloso godo ang'o gene? Plastic rolls aloso godo gik machalo kikapu, table mats, doormats, carpet gi mamoko. Gik maloso gi rolls. Ang'eno biro bedo kwa dhi mbele to bende geno mara ni in kare kwa dhi mbele to en tich migeno timo, ming'yo timo. Koro biro bedo kwa dhi mbele kata ilose in sawa kodo? Nikech kilose kotende kod plastic mats magi Nyakorongo Jwang' magi e mats mago mag mesa ma mar dier ot okapu bende nitiere kocha. To mar mondo mwang'e gima pok ma itimo ni chako karang'o? Gini nachako 2015 kadhi e training. Kasedhi e training to capital noduogo tama manachakgo. Aduogo abet higa adek kata ayudo nyapesa na moro. Adhi aomo go gigi aomo sondo. Mano Nyakach. Nyakach. Koro aomo gi sondo tabiro go tachwegi. Koro ang'ado gi different sizes. Atiyo gi tape mesa, an gi measurement mag gi ni bucha. Kiwacho ni tiegruok samoro ka waduoki mana chien training ne. Ng'a gini manopuonjou to nopuonjou after how long? Bang' thuolo maromo nade? Opuonja kaka dang' ipuonjri kijua kali. Koro awach handicraft kacha ema ne gibire. Koro nadhi asika dhi sama gibiro tadhi. Koro ne ok abudhi ahinya, natieko dweche 2 tang'e chwecho. Mana dweche 2 ting'e chwecho? Dweche 2 tang'e chwecho. Mane higa mar 2015? 15. Aduogo abet higni moko 2 adek. Ma wiyi nokowil? Wiya nokowil. Koro ka pesa pur notama, ka koro ayudo pesa moro taomo rolls 2 achako godo. Koro 2 gi ema asebedo kadhigo mbele. To rolls gi yudo gi mana sondo. Kindu be ka Kanyadhiang' ka gionge? Kindu ka gionge gin sondo kata katito. Koro kastamba mamiyagi ni sondo. Kesi chako nade mar mondo mi koro ichak chwecho nikech gino mara kane ichako to koro ni yor ohala mar mondo mi usi. Kastambi mokwongo nene ng'a nichako nade? Kastamba mokwongo nakwongo achwecho. Koro kech kane achwecho to nabedo ok e tie yien tie mawembe kanyo. Koro ji neno gima timo. Koro ng'ato biro nyisi ni adwa ni ichwena okapu tachweni. Adwa ni ichwena okapu tachweni. Koro mane kaka nachako ng'era ni achwe okapu. To koro e gweng' ka dibed ni nitie joma chwe kende koso in kendi? Nitie mama moro ma be chwecho. To an be chwecho. Koro apani ji lore mage gi tich maler gi lwedo. Koro en gima to nach ni mine poko othoro ng'eyo kata na poko othoro ng'eye ahinya. Nopuonjwa ji mang'eny to apani an ema nawuok gi gini. Joma ng'eny ne ok okete bidi. To mamoko ma samoro dwaro mar mondo mi tieggi koso onge jok ma mine nyiri ma samoro daher tiegruok? Gidwaro. Samoro ginyisi ni pesa pod onge. Nikech ok inyal tiego ng'ato nono. Nyaka omiyi gimoro matin. Koro kisenyise to koni kare we amany pesa amiyi duoko. Koro kapok omiyi duoko dong' in be koro pod irite. To odhi molal.
odhi molal. To min Recho tijni osebedo ka teri nade? Koro kaka en tij lwedo en gima inyalo timo nikech ka nwabet ka e kaka nichako to aneno kendo kapu mosechako biro. Ma to ok kaw seche mang'eny, en rumo gi seche matin. Tijni tera ok odhi koda marach ahinya, to bende awach ni ok odhi koda marach ahinya to bende odhi koda marach. Kech to kanindi, ayudo kaka chiemo, ayudo kaka nyarwako lawa, nyathi nyalo dhi sikul, nyabolo ne gimoro matin. To kiwacho ni odhi kodi marach, mano koro en ber ma bende oseneno. To ang'e ni tich ka tich nitiere koda ber gi achiedh nade mage. Lakini gin challenges, achiedh nade mage manene kit tijni? Achiedh nade maneno, en ni wach school fee. Kech kaloso auso kata okepni moko kata 6. Ngina tere skul, an gi nyithindo skul. Achiel ni e grade 9 Kanyadhiang'. Achiel ni Joja golo wuor form 3. Koro ing'eni kaka dang'a gige manyalo puonjogigo. Koro ka uso tatero. Koro capital. Ing'eni koro dhi madonjo onge. Koro kose dhi kamano koro mondo ayud machaka dok awirogo. Chandruok. Koro samoro nyalo duoka chien madok kata roladi achiel. Koro dikore sono ok anyal timo. Nikech ok inyal timo gi plain. Iwacho ni ber ne bende neno to bende aneno king'e mix color nikech kama kong'e toke kanyo aneno kikiko to mano be ema lombo wang'. Dong nyaka kiki nikech mano to ema ywa customer. Tachid nade machielo nikech aneno ka gin plastic to bende gitek. Ok ng'ad lweti ngang' kosa? Mayom. Ok ng'ad lwedo. Koro achiedh nade machielo en chiro. Kaka nyalo yudo chiro. Gionge koda chiro? Ji ni kodgi. Nitie joma waro gi sondu. Apano kadho mokedho lam kamoro kachacha. Koro mano bende challenge mantie. Mago joma waro, ok jok maloso kono. Mago ok joma loso. Maka joma waro. Koro ng'eni mano be challenge manitiere. To ka giwaro gi to koro nengo, ing'eni bende koro luwore bende gi nengo gi kaka ji bende ong'eyo. Kapo nono ni oganda ong'e ni Mama Recho nitiere kodgi ka. In iwuon ok iteri gi e chiro? Atero gi, to nitie kaka quality, osiluongo ni quantity. Quality gi quantity. Quantity koro en ng'eny mare. Quality to koro rang'eny. Rang'eny. Koro luwore gi rang'eny miloso go. Koro maga gi dhi kaluwore gi rang'eny molosgie. Kech maka inyalo dhi ng'iewo tiyudo ko barore gi diere kama. Samoro inyalo yudo ka en gimoro ma olos garaka. Samoro iyudo ka konde gi ominore. Mateni roll yom. Nitie roll ma original to gima ma ok original. Koro kitiyo gi roll ma ok original tiyudo ka ma minore. Kona ka minore. Okapu pod nyien to piere ka osechako minore. Koro mano bende nitiere. Ma koro piem koro to wacho ni bende tek. To nengo gi samoro in mari koro samoro ka luwore ni go original, dibed iloso go original, dibed koro ni malo. Miga to koro bet yombo gi matin. Kech atiyo gine roll mo original. Tegno bende arido kapu kaketo ni abula ne. Chucho taride. Iride. Koro ka ok irido to kapu wuore bende ombekni. Koro mane kaka en. To inti wuon itero gi chiro kosi so gima ne ot kae? Thothgi gidhiga gi oda. Ichucho gi oda? Gik machweyo gi oda en kaka carpet, doormats. Mago bichwe gi oda? Mago tachwe gi oda. To kapu tachwe achweya in any case ni ng'ato dwaro. Tatero ni. To koro kapu bende nitiere gi sizes mopogore. Kwalosi kotende kod size be. Size mage ma iloso? Aloso extra large. Ma en magi. Mage madongo mogik? Nitie madongo molo mano. Kasa aloso large ma en orange and green no. Kata aloso medium ma orange and purple cha. Kato macha small. Kasto ma luongo ni too small. Mato kore matin mogik? Pod anyalo loso matin molo ma donje ima. Koro luwore kaka idware. To ng'enyne ji ohero waro mage?
Gihero large, medium, gi small cha. Oh, midhi go e chiro. Midhi go e chiro. To ma jo nyithindo. Joma ng'ato nyisi ni chwene ma nyathi ting'o go chiemo. Koro ma nyathi ting'o go chiemo kadhi sikul. Mano bende nitiere. Mano bende nitiere. Odiochieng' achiel nyalo loso okepni adi? Odiochieng' achiel luwore gi sizes. Ka gin madongo, tanyalo loso okepni 3. To large, inyalo loso 4 kata 5. Medium taloso 6 e odiochieng'. To rangi bende aneno kihero kiko bende maber. Akia ni kiko rangi to koro en paro mintiere godo koso ineno gi kumoro? Mano to koro paro mabiro e pachi ni akik ma kama. Koro ikiko gi mopogore opogore tiyudo ka samoro ka ng'ato biro to wacho mani miya kalani, miya ma. Lombo wang'. To nikech nichako loso gi higni machien nyaka sani, rolls gi nengo gi ringo nade? Dibed ni giidho nengo koso? Samoro idho, samoro en aena kama entiere. Nakawo roll achiel siling' 1,750. Samoro nya chopo 800, 1,800. Samoro en aena. Koro gilura, giidho gilor. Dong mano bende koro affect kata mana nengo ma bende igoyo, nikech kawuono kikoyamo nengo ne ni piny, kiny rolls kendo bei ochako chikore, koso i-balance nade iye kae? Ka balance kaluwore gi kaka auso gi, kaka medium, auso 350, 330. Large, 450, 430. Mano ma orange and green no. En 450? 430 akawoni. Koro ma extra large, 550, 530. Koro ang'iyo ni to ka gine to anyalo yudo ang'o. Koro ing'iyo? Compare kaka anyalo uso gi. Nikech bende idhi ne materials mabor yosondi kocha. Koro nyaka transport gin go nyaka igole iye. To table mats bende ntiere godo ka. Table mats to iuso nang'o? Table mats auso 150. Achiel 150. Nengo ok rach ne koro ngajua, nikech ka koro gin 2 kama, mano 100. 300. Ka koro 2, 4 kama, mano 600. Mano ni makare, to nikech gin gigi kuma bende otegno. Ne jok moko ma samoro deher tiegruok, nikech gin samoro nitie kata mana mine mantiere alwora mar Orianka. Sani kata mana nyithindo bende timo gimoro mong'ere kaka CBC. Jomoko bende luonge ni CBE. Inyalo puonjogi, to kipuonjogi, ng'eni ber kitudore, nikech sani koro wantiere wang' jowi mar mondo mi oganda ng'e, nikech tij lwedo bende kelo yuto. Koro ka pok to ng'ato biro ire, kata jopuonj go pok obiro ire nadhi apuonj ne gi nyithindo. Koro ng'amo biro nadhi apuonj ne gi nyithindo ta ok atamra apuonjo. Kata mine mane e gweng' ka bende. Kobiro tapuonjo. En mane luwore gi kaka wawinjore. Wacho ni luwore kaka wawinjore. To puonj to mako to yot, ok tek, luwore gi wich ng'ato. Iparo ni ng'ato nyalo kata mana kuom thuolo maromo nade ma ng'ato nyalo ng'eyo kapo nono ni wiya pek samoro? Ka wi pek tiyo kata dweche 2 kapok ing'eyo. To ka wi yot to jumbe. But mino ito ok min kata ena misoyo ena migwenyi igwenyo tigolo style, nikech golo style bende ok to ni twang'a en mana ni koro ka inyalo gwenye kamano to kigike kona ka to mondo igo kona bedo matek. Kaso gi chandruok manitie ni mondo ing'e chweyo bado ka mano bade ng'eyo chweye tek. Ng'eyo chweye tek. In magi achiedh nade ma bende nikadhe kana? Magi nakadhe. Magi akadhe. Mondo mi nachwe ma kalgo. Bade ni tek nikech kata kaka imine mar mondo mi odhi straight kamae. Mondo bed to kiseneno kaka imine to ng'ama anya mine kata ng'iyo kukucho ta mine. Kiseng'iyogo. En achwe kata ng'iyo mana kuchocho. Ta na chwe. Manso ni chucho ni en gima inyalo mana timo sa asaya in. An ka onge gima timo to en tich matiyo. Tek ni nitiere koda rolls. Bora ni asebedo gi rolls. Kaseng'ado maketo piny. To kura chwecho. Dhi to gidhi idonge koso en dala ka bi use koso. Dala ka badhe ause. Kata sani nitie monego atero riang'. Kindu be onego tie natere moko. Koro mane kaka uso.
To ne mine weteni mantiere oko kacha dinyisi nango tende kod tije lwedo nikech ng'ende bende mine bende nitiere tije mang'eny manyalo timo mana gi lwetwa kata bende ni waywak ni uchumi tek manto adier tije bende nitiere manoko oko kae. Koro ne mine wetena tich lwedo en tich maber kendo kitiye to ok inyal nindo kech, inyalo dak maber nikech iyudo pesa ni ma ok ikwayo. Koro ok idag ni miya. In gi giri ma kayo sa oromo. Kata ka dwa dhi chiro to akawo ma ukapuna to ating'o pesa na dhi chiro. Mano e gima nyalo nyisogi gitim bidi mondo gimbe ging'e tich lwedo. Tij lwedo nigi yuto. Nigi yuto mang'eny. An noweya higa 2002 mane chwora othoe. To nyaka sani chakre 2015 ma gima asedakgo. Adak maber ok anind kech. Arwako nanga, aluokora. Anyalo ng'iewo wuochena moro mar mitumba, awuothogo. Mana adier, wacho ni tich matek ema kelo mwandu. Ema kelo chiemo. Ema keto chiemo e mesa. To mana adier. To kata mana ka min recho kata na penji nikech wang'e ni bende tich matek bende makelo mwandu. Ting'eni mar mondo mi oganda bende ng'e ni min recho loso kata mno kapo molos gi rolls. Akeni marketing timo nade? Akeni bende ng'e gi jogweng'. Ere kaka oganda ng'eyo ni min recho to koro loso basket kata mana okepe molos koda rolls. Dongano mana chiro gi jogweng'. Mang'eyo chiro gi jogweng'. Chiro gi jogweng'. To kata mana namba mar ong'we yamo in ionge godo ne samoro jok ma deher mar mondo mi dongan go. Dongin go. Dong kemege namba mar ong'we yamo nikech wacho ni samoro jopuonj maneno chenro ma kama mantiere alwora mar Oriang, Kendu Bay, Homa Bay, madier mar mondo mi nyithindgi tiego kotenore kod CBE, nitiere mine ma diher mar mondo mi puonj tich. Grube mopogore opogore nikech tinde mine bende nitie nyaka gi grube. Madwaro kata mana puonj. Gin go. Koro namba na mar simu en 07 04 280 313. Inyalo mana wacho kata mana king'iyo nyikwara Mgejong mondo ging'e namba na makare. Kasi nyisgi ni golo nying mane, ipar negi ni nitiere gweng' mane. En 07 04 280 313. Ogolo Alisa Kech. Koro gweng' mantie an Kanyadhiang', Rachuonyo North location, Kanyadhiang' sub location, Rairi village. Machiegni gi Chiefs Camp office ma Rachuonyo North location, chiegni gi Awach Handicraft. Kanye miyudorie? Kanye mayudora. Koro ka gitudore kodi, koro nyalo tiego gi mar mondo mi ging'e. Ayie tiego gi mondo mi ging'e. To koyo mari, Kendu Bay ka maneno mana ni en taon maduong' ni, ere kaka rolls onge? Koso dibed ni koro kaka jok maloso gi? Dong jok maloso gi onge. Koro ka gionge to koro sondi ng'e ni joma loso gi ng'eny. Katito joma loso gi ng'eny. Koro chuno kune ma giwe ema rolls bire to ka nitie joma loso gi Kindu ka mang'eny to di koro gichopo Kindu ka. Dong ka koro intiere koda chiro koro min recho koro kichako loso gi chako tiego gi mine ong'e wuone odonje gini rowere odonje skunde don ka koro rolls bubiro machiegni nikech wuoga Oriang' ka kidhi Sondu bor. Transport bende nitie. Transport nitie kadhi maduogo. Kech kawuok ka nyaka Katito 150, Sondo 50 bob, mano 200. Dhi giduogo 400, pok ibilo gimoro. Mago chandruok. Ol biol. Mago be chandruok. To roll achiel biro pesa di sani? Sani en 1,750. Mano roll achiel. To idwaro mar mondo mi kik nikech kaka koro dwaro rachar, dwaro kala mopogore. Koro nyaka ok inyal kawo roll achiel. Koro chuni ni ang' ni kawo rolls mopogore opogore. Emomiyo samoro kawo orange, aoro purple, aoro green, blue, white, black. Mondo mi ayud kaka atimo negi decoration. Aparo ni gibeyo nyaka Mgejong. Akeni giwachni mogik ne nyikwara Mgejong kaluwore koda tije lwedo. Dinyis nyikwara Mgejong nade ahinya mine bende ma samoro nyithindgi bende nitiere kod pok mine mantiere oko kacha wuone gi rowere. Wacho negi ni gimanyi tich lwedo mondo gitim nikech tich lwedo nigi ber.
ok inyal nindo kech, ibiro chiemo nikech in gi tich lweti. Tinone gi nengo bende kinyalo loko nikech bende dongocho ne gweng ka samoro ji nyiewo kata mana ma olos kata mana kamoro, inyalo nyiso gi nengo kaka ilose motegno. Nengo koro kaluwore gi size mar okapu. Koro medium 350, 330, large 450, 430, kamano. Extra large 550, 530. Koro ma to ma uso ga 180, 150. Ten motegno, tarita margi. Kere kaka irito gi rolls gi. Dong ma inyalo mana luoka matuo. Iluoko. Yeah. Kata ma kadwa dhi chiro to aluoko. Aluoka amoye dakika moko 20 ka ng'eny. Tadhi chiro. Tidhi chiro. Tarita margi ok tek. Ok tek. Kato ende kata iluoke to ok okethre. Ok okethre. Yuruok boko yore. Ok oyure. To nyithindo ok nyal tugo go mang'ad. Ing'e ni nyithindo marori bende ok ka. Koro inyalo keto musmal moro. Koro kisetieko kode kata isea kode e chiro tidhi liere kama nyathi ok nyal chope. Mondo ritre maber. To an ahero naliero ga gi bade achiel nikech ko weya tiyudo kobanore mobanore molokore chapat. Koro ahero ni kakete kamoro taliere gi bade achiel mondo kik obanore. Mane kaka tegno to tegno opogore kata mana gi jwendni machon, opogore kata mana gi okapu machon, ma inyalo ting' kata mana e gik mapek. Ma iting'e gik mapek. Luwore gi be kaka olos bade. Dong ka magi ineno kaka so bade cha. Bade keta ariyo. Aketa ariyo kato dhi malach ka dhi piny. Nitie joma keta ma en kaka osekete no. Mana mathis bora ni bade no omoko. Koro ka ngidhi ting'o go tipoko buodhore. Giwachni mogik mamaroche kwatieko kode bidango kwatieko chenro. Wachna mogik ni mine wetena wadonjure tich lwedo. Tich lwedo nigi ber kendo kelo gik mabeyo. Koro watimuru tich lwedo mondo wayud kaka wakonyore. Wawe bet mine makwecho ma ka jaduong' wuok to ni iwewa nang'o. Iwewa nang'o waayuru mondo wabed joma kata jaduong' onge kobiro to yudo ka chiemo osechiek en ochiemo. Koro penjo ni to kari golo kanye. Tiji mitiyo ni emu golo chiemo. Mane wach manyalo wego mine wetena gi jodongo madiher timo ma. Arwakou kanya dhiang' awach handicraft. Erokamano ahinya Mama Rachel, paro maliw kanyo ma bende ichwalo ne mine weteni, to bende aparo ni chiegni tieko. Odong' mana matin to tieko. Odong' mana matin. To kitang' ne isongne kata mana nyikwa Ramogi Ajung kumisi chope. Magi kori bong'adi? Magi ok ang'adi. Magi asoyo. Iduso go? Isoyo kuonde gi mondo mi kik obed okapu moro mawuore cha. Mawuore gi e kore. Koro modong' e dhoge matin tang'ado oko. Kodong' moro mabith kaka ma koro dong'. Koro en ang'ade oko. Teneno okapu mana motegno. Mani wacho ni korumo to 150. Ma 150. Aparo ni nengo pok rach ne Ramogi Ajung nikech meno okapu ma bende ng'ato biro dak godo aming'a kuom thuolo malach. Obudho. Olo mamoko go. Oloyo. Ma kato dong' idhi ng'iewe kaja to iting'o gima pek to osebarore. Samo barore no to an emi manya repair nikech ng'at cha okiaw. An kata bat mochot achomo. Ka bado okapu ni ochot. Be ma mi adhi oriang'. Adhi chomo gi oriang'. Idhi chomo gi mochoto go. Ma kore oyiech go, ma wegi ong'iew to korgi oyiech go. Be a repair negi. Bende repair. Koro an anyisi ni a repair ni agoni nus mar okapu pesa mane ng'iewe go nikech an go okapu tidhi ng'iepo kama chielo koseyiech timanya. Koro king'iewe 300 imiya 150. King'iewe 400 imiya 200. To ka tekni tiweyo to in emiwuotho go okapu, in ema in gi lal. Erokamano ahinya. Agonore konya min Rachel kuom nyiso kit pok ma bende timo. Mitani nitiere gi wach moro ma nidwa medo kapok atieko chenro.
wach manyalo med manyalo dwaro ni ukonyago en mana kaka nyalo yudo material mondo amed dhi nyime. Dong material yudo gi customers to customers bende yudo gi yor tiegruok mane wacho ka to miyude yudo to dong samoro donjo to skul kawe odonjo to dhi e skul nikech nyathi ok da bed gi dhot ka yudo 1,000 atero odhi obet kuno ndalo moko adek 4 ochako oduogo en koda dhot. Koro kwayona ni en kaka dang' ayud capital mondo amed go material. Ng'ama chunye ler good Samaritan manyalo jola jola yude kaka miyo matiyo matek dong nambi chiwo kanyo gibiro bedo ka gikonyo gigoni simu gimbe gi promote ginyiew kapu nikech adiera makende okapu nengo ne ogonyore ka to gino kapu motegno nyakorom gajwang to min resho bende no nyisi kanyo ni onyalo chuo nyaka tiegruok to tiegruok bende imiye gimoro matin donge ok yude kaka yo matoni konyri godo. Okapu bende nitiere ka joma nitiere alwora ma kanya dhiang unyiew okapu kanyo mani penjo maduong' mama Recho ero loso okapu motegno table mat okapu gi carpet bende oloso hiyo makare to magi mar mondo mi kolil tiywa ywa gi pi kata inyalo kara mna iluoko kata iluoko irudho gi usi irudho gi usi to chilo wuok omiyo yino mar mondo mamake gi kanya kuom gajwang gi kanya bende makilo e giko mano mar chenro mar pogo pogore par ni chenro kama biro ni chieng' tich ang'wen e TV mano mar Ramogi chakre saa 2 news nyaka saa 3 mar okinyi chenro mikelo kod an Sharon Ong'aw warar kendo juma mabiro e kit pok mopogore onagi nitiere koda pok nyakorom gajwang to bende nwa wuok bure Nairobi ka bende wadhi kor gwenge mopogore opogore mar mondo mwayud kit pok makamage nyaka kindeno oritur masane. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be